Nyen machegni nyinga Lydia Ukeo. Migao mar arita okone piny owacho oseyaro badgi e kedo kod midhiero mag koth El Nino e thurka. Pisa mabiro konyo reso ji koro med kwan gi kasir ma ichiwo bende koro ibiro timie e yo malach. Kaka jajapo mar Ajwitho Muni lero moko kuom jotend siasa mawuok e kaunti ma Wajir onyono piny ne nyaka ti kod ndege e daro jopiny ma kodh oula oserocho dakgi e gwenge ma kamago. Kaluwore gi lipod jokor chal mar kor lwasi ni dweni mar 11 ema koth El Nino dhi ridore mokalo e pachoka. Piny owacho kokalo kuom migao mar arita omedo kenge mag reso, geng'o kod chwalo kony ne ji mayudo midhiero ma ikelo kod koth mapek magoyo thoth gwenge pachoka. Counties ma migao no medo keto e rameny kaka kuonde ma kodhni dhi landore mokalo oriwo counties ma oluoro nam Lolwe, counties manie alwora mar Rift Valley, masawa mar Kenya, milambo kachiel kod dho nam chumbi kama bende moheo ji 10 osewito ngimagi kaluwore kod lipot mar Kenya Red Cross. Kaluwore gi lipod piny owacho ma ogol kod migao mar arita, riwruoge ma opogore oyang kaka ji ma koro biro riwore kod Kenya Red Cross e chiwo kony madwarore ne ji ma masira oyudo. Magi oriwo Kenya Coast Guard Service, ma bende nyokonyo e manyo apisa 2 mag KRA, National Police Service, Kenya Defence Forces kachiel kod Kenya Wildlife Service. Magi gin riwruoge ma osechwali counties ma osemeny kendo biro konyo e chwalo chiemo, gige nindo kama oting'o tent ne joma utegi pi oyoro. Kata kamano, counties mag nyandwat mar piny Kenya pod ng'ur ni gin marach. Jotelo mag siasa e kaunti ma Wajir koni kata mana mine makonyore ok yud yo mar chopie ute thieth. People are already landlocked. They can't access major towns for services. Imagine a woman, an expectant woman, delivering in Wajir North constituency as we speak, and she gets a problem. Where do you take her? There are no ambulance services. She can't be referred to any hospital. Kagi kwayo mondo gerne gi olalo moko ma oting'ore, manyalo reso gi e kinde koth gi e kinde ma piny owacho manyo kaka inyalo dargi kod ndege nyaka e gwenge mamoko. The Ministry of Roads and Transport open up the area. There are temporary bridges which can be availed so that people can access essential services. As we speak, I told you our governor is airborne, desperate. He's using, he has requested for private owners to at least donate their planes so that they can drop food. Piny owacho kata kamano e oboke gi manyoro ne okwa counties mondo gol omenda mar El Nino gi yaw wang' oula gi kony ji e dar ka derepe bende ne gikono mondo bed motang'. Nyaka sani maok tinne ji 60 osewito ngimagi nikech koth El Nino e pachoka, kalal mathoth mar mwandu bende ikwano. Judith Omondi, Ramogi TV. Koth mapek masani medo chwe pachoka